adek mar otieno. Gisani to pod wadhi nyime kuma bende ng'eyo ni nyathi machakre higni 4 nyaka 16 nyalo puonjore kendo loko chal mar aluora mare kokalo masinde mong'ere kaka robots. Nyithindo mawuok e skunde mopogore nochokore skund primar ma La Salle puonjore loso masinde gi geno mar konyo midhiero mantiere e aluora margi. Dano Londe leronwa. E skund primar ma La Salle kaunti ma Homa Bay, nyithindo dich mapengo kama goro bende goro. Kata kamano, goro ma kawuono pogore gi mapile. Nyithindo gi tiyo gi masin ma giloso kigin mong'ere gi dho ngere ni robot. Gichweyo masinde gi kendo gisiemo ne jowetegi gi chir lony ma giyudo. Chenro ma kama mapok notimore e kaunti ma Homa Bay nokelo kanyakla nyithind skund primar moting'o nyanam manitie kaunti ma Kisumu, Lakewood manitiere kaunti ma Migori, Marina, St. Scholastica kod La Salle manitie kaunti ma Homa Bay. Ageta mar choko jopuonjregi en yawo pachgi e wi rieko manyasani kendo tego pachgi kapod gitindo. I presented about a robotic arm. The robotic arm can help us to carry heavy things and to save time while carrying things, and the windmill too. We looked at various activities and discovered one which enables us to improve our community, where we dealt with the wind turbine, being that it gives us a clean source of energy and electricity, and it's also cheap, so it helps in various activities. Hilary Otina ma en japuonj skund primar ma La Salle opuoyo kang' makama kowacho ni en yo mar neno ni nyithindogi bedo kete lai manyime kelo duoko ne midhiero mokwako piny. Lony manasani konyo e weche mopogore opogore kendo bro miyo higni mabiro mbele wabedo gi piny molony. Kaluwore gi jatatije ma STEMtrix Christine Onyango, nyithindo manie kind higni 4 nyaka 16 nigi thuolo maduong' mar kelo duoko ne achiedhnade ma samoro osebedo ka monjo aluoragi kokalo lony mar loso kendo tiyo gi masinde gi. Waseneno ka nyithindo kochako robotics kapod gitindo higni 4 gibet gi very good ideas kendo solutions ma gibirogo gin solutions ma waneno ka badilisha kuma giae as opposed to kwachako ka gisebet nyithindo makoro dongo. Waneno ka koro ntiere luoro mabiro e kindgi. Owacho ni masinde gi konyo nyithindo bedo gi chia kod chir kendo miyo gi thuolo mar loso gik ma pachgi oseparo. Bende robots gi miyo gi thuolo makare mar riwore kendo timo gik moko kamoro achiel ma ok odewo kuonde ma nyithindo goae kokwayo sikunde kod jonyuol mondo rwak paro makamagi. Ginyalo wuoyo mbele ji ka ok giluor, to bende ginyalo relate with other people. Ginyalo wuoyo kaka nyithindo mambese madhi e school achiel, to come up with very good solutions that will not only help where they're coming from, but even help each other's lives. Wakao namba mar japuonj gi mar director to follow up once in a while. Lony manyasani dongore mapiyo kendo medo bedo achiel kuom gigo manyalo biro dwarore nyaka gi nyithindo. Ka thor wache nyasi mar dhialo nyithi Afrika higani ne en ratich nyithinde aluora manyasani makoro miyo gi thuolo e yudo puonj machalo gi mag loso masinde makonyo oganda. Dana Londe, Ramogi TV, Homa Bay. Pod mane kaunti no mami